mapiyo piyo ito oboke mar 8 mar gazetni mar Daily Nation. Nyaka sani koro jolupo mago mayudore e nam Lolwe. Nyaka sani koro gisechako ywak kaluwore kod muoch mar tuo Ebola e piny Libamba ma Uganda. Par ni muoch mar tuo Ebola e piny Libamba ma Uganda nyaka sani osemiyo joma thoth ahinya owito ngimani e piny Libamba ma Uganda. Par ni nitiere jolupo moko matiyo kod nam Lolwe ma Uganda. To seche mamoko ginyalo ng'ado ba gibi e piny Kenya koni. To e nam Lolwe kacha onge yo makare mar pimogi. Mane makoro, mane luoro maduong' ahinya ma jolupo ma piny Kenya nitiere godo. En luoro man makare kendo mawinjore nikech onge kaka inyalo geng'o joma tiyo gi yiedhi kawuok Uganda kabiro uso rech kata omena e gwenge mantiere e dho wath, e dho nam Lolwe. Koro ma en miyo gi luoro ni samoro ng'at man gi Ebola bende nyalo mana kalo madonj. Ting'e ni ng'at achiel kende kosekalo molor koni to bas mano e kaka koro owuok nikech ng'ama golo omena e dhoge kacha biro go Kisumu, a Kisumu biro Nairobi, a Nairobi gino nyalo kere mayot ahinya. To bende kaluwore kod jolony, giwacho ni tuoni mar Ebola komako ng'ato to en tuo ma bende ok keth sa. Oteri ng'wech mapiyo ahinya kaluwore ni ranyisi mage bende koch ahinya. Bende en tuo ma bende